chunya omiyo nying Nyasaye duong' ahinya okinyi ma kawuono ma Nyasaye otimona thuolo nyadichiel kendo mondo nwang're Lolwe TV ka mondo akel wach maber ma Ruoth oseketo e chunyi okinyi ma kawuono ja winjo kendo ja neno mara ma Ruoth okelo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' makende ma Ruoth dwaro mondo waromie kodi kuom wach manade ma Ruoth ne gombo mondo watudre. Nitie wach ma Ruoth keto e chunya mane wach ma gombo. Nyinga Leonard Omondi, pastor mar God of Eternity Church Nairobi Dandora ka. Agoero kamano kuom in bende yie mondo abed pastor mari kuom wach manade ma Ruoth keto e chunya. Yie mondo wakaw kodi thuolo mondo wawinj wach Nyasaye. Nyinga Leonard Omondi mana kasewacho nyuola e piny mar Ugenya kamiluongo ni Masiro Ramunde gweng' mar Agoro kanyo kanye mawuokie an wuod jaduong' Alfred Omondi Sewe e gweng' mar Agoro kanyo. We mondo wadhi kodi wach Nyasaye mane Ruoth keto e chunya ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono Ruoth no ora kod wach moro. E kinde mokalo tichare wik mokalo Ruoth no nyisa mondo anyisi no lweny ma in go en lweny ma inyalo loyo mak mana ni goga lweny mar ringruok to nitie lweny mar chuny. Omiyo odiochieng' mokalo na wuoyi lweny mar chuny. Wach ne mana adwa na dhi kod nyime odiochieng' ma kawuono yo machielo no lweny ma wan kodo monego walo en lweny moko nego walo samineno ka lweny obiro ok en saminene lweny mobiro no en lweny manosega pangi chuny en lweny manose pang chon koro mineno muwuok oko no en mana lweny ma koro mar ringruok ema koro ineno to mar chuny no oseloyi koro na wawuoyo kaka ng'ato nyalo loyo lweny mar chuny kendo kawuono mane wach ma adwa dhigo mondo nyime mondo ng'ato owinj mondo nying Nyasaye chuon wang' duong'. Ka ok kamano to yie mondo asom kodi muma e muma mar chakruok 32 chakre 22 wacho kama. Muma mar chakruok 32 chakre 22 wacho kama. Noa malo gotieno no mokawo monde ariyo gi jotichne mamon ariyo gi nyithinde 11 mi noidho loka wath mar Jabok. Nokawo gi mooro gi loka aora kendo gik mane en go no oro loka. Koro Jakobo nodong' kende kendo ng'ato moro noi kode nyaka pinyne oru neka pinyne dweru. Kendo kane oneno ka ne ok oloye nomulo jieke mi Jakobo nowil ma noi kode kendo nowacho na idhi ni wira piny dwaru. Nowacho niya ok na wei idh mak igwedh idhi ma ok igwedha. Mi nowachone nyingi eng'a. Nodwoke ni Jakobo kendo nowacho nyingi ok nobed Jakobo kendo to mana Israel nikech nibedo gi teko kuom Nyasaye kendo kuom ji kendo iseloyo. Nyasachwa goni erokamano amiyo nyingi duong' apako nyingi adendo nyingi nikech onge nying onge nyalo onge teko onge nying mora mori buo wang' chieng' ka mokalo nying Yesu Kristo, nying makelo ngima, nying makelo kwe, nying makelo loch, nying maloko gik ma onge kendo miyo gik ma onge betie, nying non kod teko. Ruoth achiwre e lweti kendo Roho Maler kaw tich mondo itaya ka nying Nyasaye nwang'o duong' mondo nyingi nwang' duong' e weche duto e happy Ngeso ma Jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth omiyo odiochieng' ma kawuono. Chunya mor kuom wach manadi ma Ruoth ne miya mondo walalre kodi. Wach mane Ruoth lalre kod chunya nikech abe an nyathi Nyasaye to wach no ema Ruoth ne gombo mondo inibe iwinjo odiochieng' ma kawuono. Wach mane Ruoth keto e chunya en ni ogombo mondo ibed jal malawi. Ogombo mondo an kod in wabed jok malawo Nyasaye. Ng'ato kolawo Nyasaye to Nyasaye bedo jakore. Wanie kinde magik machando pach dhano ng'eng, rem ma dhano no kodo ng'eng, lweny ma dhano no kodo ng'eng, dwaro mar dhano ng'eng, honni ma dhano dwaro ng'eng, to dhano osebedo kalawo gik moko makran dhano ok osebedo kalawo Nyasaye. To kata kamano ng'ama kod duoko en mana Nyasaye kende. Ng'ama kod duoko manyalo miyo ng'ato dhi maber en mana Nyasaye kende. Mae wach mane Nyasaye ora mondo wuoye no ogombo ni mondo wabed jogo modich kod lawe.
Ng'amilao en ng'ama ok machiegni kodi, to en ema en kod duoko mar gima in go. Koro na gombo mondo Nyasaye omiwa ng'uono, Nyasaye omiwa riyo, mondo an kodi mondo walaw Nyasaye, an kodi mondo Nyasaye omiwa chuny ma lawe, nikech duoko mar ngimawa ni e lwete, duoko mar familia wa ni e lwete, duoko mar kenywa ni e lwete, duoko mar tijewa ni e lwete. Omiyo walaw ng'ama kod duoko mar gik ma walaw. Nyasaye gombo na an kod in to onego walawe, onego waamalo mondo wang'e no ente monego walawe. Okodeo na ng'ato jamwandu machal nade. Muma mwasomo kinyi makawuono wuoyo kuom Jakobo Jakobo mawod gi Esau, Jakobo mawod Isaka. Muma wuoyo ne kinde moro lweny nowuok kind Jakobo kod Isaka momin gi maduong'. Kane gilaro gweth makaworo, gweth mane Isaka nkodo mane chiwo ne gweth mane Jakobo kao, to gweth no nego bene dhini Esau. Kendo muma lero malong'o na kane Jakobo osemakre go mingi magi wondo Isaka, nikech Isaka no osebedo jaduong' moti, magi wondo Isaka, ba Isaka oweyo gweth manonego omi Esau, to Isaka ogwedho Jakobo. Jakobo no fwenyo ni Isaka lawe dwanege, kendo manochuno Jakobo owuok ng'wech moringo dhi kaner mare Laban, ema nodhi mondo dagie, ema nodhi mondo bedie, ema nodhi to dak kuro. Baka ne en ka Laban kanyo, Nyasaye notimo ni Jakobo ng'uono. Jakobo notiyo no ka Laban kanyo matek mondo nonwang' nyar Laban mane machiege marecho. Notiyo higni 14 mondo nonwang' nyar Laban machiege Malea notiyo higni 7. Koro Jakobo nek nugumona mona, Jakobo nen kod mon manotiyo ni higni 14 yakonwang'o mon ariyogo. Notiyo matek, notiyo kod chunyete mondo nonwang' mon. Koro ok ne en gi dhaka, ne en kod dhako manotiyo ni higni 14, moro higni 7 yakonwang'o. Mano tich matek mane Jakobo tiyo ka Laban. Muma mwasomo wacho malong'o ni Laban ka Jakobo ne jamwandu, ma mwandu mane Jakobo nogo, mond Jakobo ariyogo nondikni jotich ma special, jotich matiyo nigi, jotich modich mana kod rango gi, jotich maluoko nigi lewni, jotich mashuglika ni ngimagi. Ok ne gin mona, ne gin mon mane Jakobo hero kod chunye te, mane nyako ndikni jotich. Muma mwasomo lero malong'o ni Jakobo ne en kod mwand, ok ne en mwanda, ne en kod mwandu midwaro jotich mondo rit, ne en kod mwandu midwaro jotich manyalo rito. Jakobo ok ne ng'ata, ne en kod jotich, ne en kod jamni mopogore. Makinde mane Jakobo wuok ka Laban, yawot Laban no ywak na ng'atni en ng'ama jamoko. Ng'ani oa kod gweth ma dalawa, oa kod jambwa, oa kod gweth ma dalawa, oa kod nyiwa. Ok ne ng'ata, ne en ng'ama lich ahinya. Awuoyo kodi winjo kendo janeno mara ma Nyasaye oketo gimoro e lwete. Wach ma wuoyo ok en mar joma chandre. Ji neno kinde duto kama wach Nyasaye en mar joma chandre, ok en wach mar jomwandu. To wach ma wawuoye kawuono, Nyasaye dwaro ng'ama lawe. Ng'ama lawe no kodeo ne en ng'ama chal nade. Jakobo ne jamoko, to nochuno Jakobo mondo law Nyasaye. Winjo kendo janeno mara, Nyasaye gombo diche makawuono ndang' ibedie jal manyalo lawe. Okodeo ni chalnade, okodeo ng'amodhier, okodeo ng'amomeyo kod mdhier mari ok tami romo kod Nyasaye. Kech ng'ata nyalo bedo kod lweny, ng'ata nyalo kale wach matek, ng'ata nyalo kale wach moloye. E kinde mane Jakobo chope, mane chuno Jakobo mondo koro dogi idalagi kama nonyuole, idala ka Isaka, nochune mondo Jakobo olaw Nyasaye. Mae wach manadi madwa mondo wuoye kodi winjo kendo janeno mara ni Nyasaye gombo mondo yudie jal manyalo lawe. Okodeo ni jalno jadhier, okodeo ni jalno jamoko, okodeo ni jalno ng'ere machal nade. Jakobo no ng'ere, Jakobo ne en kod ng'uono, Jakobo ne en ng'ama ngimane ne en kod gik moko malich mane en kod ngimane. To nochune kinde manochopo Jakobo koro dok ka idalagi, to paro ni kama nowuokie nomayo owadgi maduong' Esau gweth.
no mayo wadgi gweth kendo lweny nie kinde kod wadgi to dok kod mon mabeyo odok kod mon mosetione odok kod mwandu mang'eny odok kod jamni mowinjore odok kod jotich kama dhiyo kia kong'iyo mbele ne to neno ka mbele ok ber kong'iyo mbele ne to neno ka mbele ok owinjore obedo kod luoro obedo kod boke ngimane ong'iyo ngimane mowacho na pana kama chome mbele ka okane kowinjore kama chome mbele ka okawinjo ka chunye ni kod kwe koro dokie chunye to chunye okoso kwe odokie chunye to nwa ka chunye ni kod oneno kama lwenye dhi lohe odokie chunye to wachena senda koko higni mang'eny e kinde ban go ng'eny an ga nyithindo 11 nyithindo mok nonyuol ka Isaka wora nyithindo mok nonyuol e gweng'wa nyithindo adok tar kod mwandu en kod jamni mang'eny okia ka kodhi donjo to paro no winjo go koso kwe kata in ja winjo kod ja neno mara inyalo nono ngimani okinyi makawuono be nwang ken tie gima mai kwe de nwang ken tie gima king'iyo tineno ka mbele ni ok ber obedo tie gima king'iyo tineno ka kenyu ma in tie kata ka inie iye kamano tineno ka mbele ok ber nyalo bedo tie gima king'iyo kata mana kuom familia ni tineno ka mbele mari ok ber nyalo bedo tie gima king'iyo kata kuom tich mitiyo tineno ka tiji no mbele ne ok ber nitie kata gima kineno king'iyo kawuono tineno ka mbele ok ber Jakobo go wang'e mbele kama dhiye to ng'iyo to go kwano owacho ni yae ang'iyo ngimana ang'iyo familia na ang'iyo mwandu masenwang'o kama wuokie chiene ywakna na dhi kod gweth maka Laban ating'o nyi Laban mabeyo ating'o mwandu Laban duto ating'o jotich mok awuok go piny cha ating'o mwandu ating'o jamba lakini kama dhiye ntakia wadwa Isau gimopango kodakia kata in jawinjo kendo janeno mara nyalo bedo chieng' makawuono king'iyo ngimani king'iyo tiji mitiyo king'iyo luongni tineno ka mbele ni to kineno ka ber mane wach mane awuoyi mane wach mane ruoth kete chunyo kinyi makawuono nomonda wuoye gi jal moro manyalo kogo picha mar ngimane kogoyo mbele kama dhiye nyithindo ma en go dhako ma en go tich motiyo to ng'iyo ka mbele ne odhi neno wich kuot nitie ng'at achiel manyalo geng'o wich kuot ng'ano ema keli studio ka okinyi makawuono mondo bing'e ng'uono miye kech ng'ano nyalo chung' kod ng'ato ng'ama ofwenyo no mbele ne okoneno ka ber ng'ama ofwenyo no familia ne kamo chome okone ka mbele lero neno ka mbele nitie chachini Jakobo temo matek ma Jakobo opango jotichine opango jambe opogo moko mondo tel mbele mondo yauneyo opogo moko no owadgi ma Isau mondo koneno to wacho ni Isau owacho ni jotichine ka uchopo ka Isau koneno no kuromo kode to wachne urni jetich ni Jakobo dokilo moluongre ni jetich Isau mondo onwang'ie ng'uono imbele Isau momengi onwang'ie ng'uono ngweng'gi onwang'ie ng'uono kawuongi kama odhiyeno otemo to nwang'o ka mbele oneno ka ok ber Mama mwasomo kodi ja winjo kendo ja neno mara wacho malong'o niya ne ka Jakobo winjo wachni ka Jakobo neno gima mbele ne opango jotich kod mwandu gi jamani te mo oro mbele ayo dongo monde odongo jotich marito monde odongo jotich moko matin to dongo kod gi to neno kapodok ber winjo go koso kwe to Jakobo paro wach moro Jakobo dokie chunye to Jakobo kendo golo jog kata kowo omondo chiew go kinyi kaka kawuoni mondo chiew ka wach moro mai kwe omondo chiew go kinyi to kowo joka mbele okowo mondene mabeyo mbele okowo nyithinde mbele okowo jotijene mbele okowo mwandine mbele to dong kende wane wach madwe wede chieng' makawuono kuom jal moro mamanyo Nyasaye jal moro mamanyo mondo ne gweth jal moro mamanyo ng'uono Nyasaye jal moro madwa ni Nyasaye ochung'ie kode jal moro maneno na adier adwaro gweth ma Nyasaye ng'ani Jakobo fwenyo no gweth to gwedhe kata kamano nitie kwe mokoso Jakobo fwenyo nitie gimo ongogo ene modong' mondo yud abiro mondo wuok kodi ja winjo kendo ja neno mara nitie nyalo bedo jamwandu inyalo bedo gumon mabeyo inyalo bedo gi nyithindo inyalo bedo kod pesa inyalo bedo kod jotich inyalo bedo kod tiji to
nitie gimi ongogo no en ne Nyasaye kende. Yama Jakobo kofwenyo to wacho ni kama dhini kok mana Nyasaye emodhi koda tawinjo kalwenyo loya. Jakobo fwenyo to wacho wach moro no mbele na kakokadhi kok Nyasaye odhi koda tawinjo kan koso kwe okowo joka mbele opogre kod joka odong kende onono chunyo wacho na pana kana wuok idala wora na wuok kod lweta lilo kana wuok idala wora na wuok karingo kala kana wuok idala wora na wuok kaonge kod kwe kana wuok idala wora na wuok kalwenyo loya. Jawinjo kendo janeno mara nyalo bedo kata in mawuoyo kodi nitie lweny moloi kenyni nitie lweny moloi familia ni nitie lweny moloi dalau nitie lweny moloi tich mitiyo nitie lweny moloi nyithindi nitie lweny manyalo loyo ng'ato nyalo bedo ni nying maduong ng'ato nyalo bedo jamwandu ng'ato nyalo bedo ng'among'ere ng'ato nyalo bedo ng'ama kod teko makmana no bel nitie lweny moloye. Jakobo fwenyo wach moro nitie gimoloya kata kadhi kaka dhini to kawinj kan kod kwe mar dhi kenda ochodokie pache to wacho ni Nyasaye ofwenyo no nyako dong kende mondo rom gi Nyasaye ofwenyo ni nyako odong kende. Mae wach manadi mwadwa mondo wawuoye muma mwasomo wacho kama nukoro Jakobo nodong kende kendo ng'at moro noikode nyaka pinyne dweru. Jakobo nodong kende. Jakobo fwenyo ni kamodhiye okobe nyalo go tekone mwandu ma en go nyalo lal nono kok Nyasaye odhi kode. Jakobo fwenyo nitie gimoremo. Jakobo fwenyo ni kata kodokono jamwandu. Jakobo fwenyo ni kata kodokono en kod ng'uono ma en gono. Jakobo fwenyo ni kata ka piny oluore Jakobo fwenyo ni kata ka yago Laban ywak ni ng'ani agogweth mar dalawa onga mogwedhi kiwango mogwedheno to nitie gimoro mokoso nitie gimoro mokodhi faulu kodo nitie gima ko ongogo to mbele ne one kaber. Jakobo luoro mako to wacho na pana nitie gima ongogo nitie gima koso nitie gima okayudo gino emadwa lawo unu dhiuru unu nyaka wapogre kodo nikech okabibedo Jakobo okabibedo kumon mabeyogi okabibedo gi jotich ma an gogi okabibedo gi mwandu ma an gogi okabibedo gi ng'uono ma an goni ka onge ng'ama chielo. Ng'ama Jakobo nofwenyo no ka okodhi kode to lweny oseloye en Nyasaye. En Jakobo nofwenyo no kodhi ma ongego to gweth ne dhil kere nono en Nyasaye. Ng'ama Jakobo nofwenyo no kodhi ko ongogo to wir ma jineno ka en ng'ama lich ng'ama gimoro amora momulore odhi maber wir no bro lal nono. Jakobo fwenyo wach mo nitie gima odhi lalo ka kodhino owacho ni odong kende ochwalo monde mbele ochwalo jotije mbele ochwalo nyithinde mbele ochwalo mwandune mbele odong kende. Muma mwasomo kare 24 wacho ni Jakobo nochwalo jogo mbele to odong kende. Ang'o momiyo nodong kende? Nodwa ni mondo onwang' gima nyalo miyo odhi koratego. Nodwa ni mondo onwang' gima nyalo miyo odhi moko lalo gike mbele. Nodwaro ng'ama kodhigo to kata mana Esau kunyalo chopo kuome. Nodwaro ng'ama kodhigo to dhi chopo kod kwe ma piny ok nyal miye. Nodwaro ng'ama kodhigo to dhi nwang'o mwandune odhi bedo jamoko kinde duto. Jakobo notimo timo moro owacho nodong kende to kodong kende to dong nyiso Nyasaye ni Nyasaye wach bone ging'e kama an tieni na winjo ka chunya oluor awinjo kata ka jamwandu to ka an ng'ama kare awinjo kata kodoko ni ji nena ka ng'ama kod huma ji nena ka ng'ama lich ahinya tawinjo ka luoro mono kuoma. Nyasaye kecha kana wuok e dalawa na wuok kod lweta lilo taduogo kod mwandu kana wuok e dalawa na wuok kod lweta lilo taduogo gi mon mabeyo kana wuok e dalawa taduogo gi lweta lilo taduogo gi jotich kana wuok e dalawa to na wuok gi lweta lilo na wuok kiriemba taduogo kadonjo kan ng'ama sembo an ng'ama orita ng'ama lich makmana kama licheni nitie gima koso. Ng'ama koso en in kende. Oyawo chunye otimo owacho na mayo wadwa Nyasaye tumna ng'uono to ka Nyasaye oneno ka Jakobo dong kende Jakobo nie chonge piny Jakobo ywak ni Nyasaye muma wacho ni Nyasaye no oro malaika kuom Jakobo nikech Jakobo nodokie chunye. Wacho ni wach moro gima hinyowa momiyo kwanyal dhi mabor watamre dong kendwa gima hinyowa momiyo kwanyal dhi mabor
mabor watamre dokie chunywa gima hinyowa mok wanyal dhi mabor watamre dokie chunywa mondo wawe mzigo mora mora gimora mora mochumowa gimora mora matamo wa neno ber Jakobo timo moro mane chuno Nyasaye nyaka lor kata an kata ir kawa timo no mwadong kendwa to Nyasaye bro biro Jakobo dokie ngimane ne nyinga ma Jakobo ni angiga neno nying maraj an ngama ni nying maraj an ngama an kod ng'jonge kanga mamu janja kata mwanda madhigogi jokube neno Nyasaye iye jibro neno ujanja maga iye to Jakobo timoro ma Paulo wuoyo kod jo-Hibrania pargaria chieli wange wacho kama ne momiyo koro oganda mang'ongo mar joneno opie moluorowa kabor polo kama to wan bende wawe uru ting duto kod richo maduodowa kendo waringuru matek kwa kwano ni ng'wech mose twe waeni. Paulo wuoyo kod jo-Hibrania konyiso gi koro watamre uru ng'wech ma wantieni ok en ng'wech miringa. Jakobo fwenyo wach moro no ng'wech ma entie en kod gik mopong'e gik mapek kuome moko nyal ringo kamano en kod weche moko momake en kod was mori chunye en kod chunye moro machande ofwenyo nitie gima nyakowe mondo chop kod kwe ofwenyo nitie richo man kuome richo mondik kuome manyaka gol yaka koro dhiotony ofwenyo nitie ngima ne ok en ngima mong'eyo ma emomiyo Paulo kawuoyo kod jo-Hibrania wacho ne emomiyo koro ganda maduongo ochomo wange kuomwa Jakobo fwenyo no kama chome idala ka Isaka wongi joma ng'eng mochomo wange kuome oganda mang'ie ng'eng jomogene ng'eng joma dwa nene ng'eng to wacho ni ka dhig nying ma an goni ka dhig title ma an goni ka dhig kaka anene to koro okadhi neno ber bad Nyasaye okadhi neno teko Nyasaye okadhi neno ng'wono Nyasaye owacho wach moro no mae momiyo Paulo puonjo wach moro no mae momiyo koro watamre richo watamre ting'o mora watamre mzigo mora ma wating'o mzigo enang'o mzigo en chuny maraj mzigo enang'o mzigo en chuny malit mzigo enang'o mzigo en chuny lweny mzigo enang'o mzigo en chuny ojanja mzigo enang'o mzigo en chuny moro mok en mar Nyasaye manyalo duoki chien en onyalo bedo gima pek mok nyal kalogo en onyalo bedo gima pek mok nyal neno go bad Nyasaye ka Jakobo fwenyo naka madhiyo kodhi Paulo to ringo kuom Nyasaye manyalo miyo dhi kode oringo kuom Nyasaye manyalo mako lwete winjo kendo neno mara Nyasaye dwa mondo waringo kuome obed nene wach man machandowa obed nene lweny man mochomowa Nyasachwa dwa ni waringo kuome Jakobo ringo modhi kuom Nyasaye momawacho ni sama nodhi kochopo kama nodong'ie kende ka Nyasaye noneno kobendo fwenyo weche moko to ywak ni Nyasaye to Nyasaye oro malaika momawacho ng'ato no ikode kanyo ngiso ni Jakobo na elamo kala ywak ni Nyasaye no keche omoko kuom Nyasaye olawo Nyasaye kod piwange olawo Nyasaye kod chunye ma iye olawo Nyasaye kod pache olawo Nyasaye griekete ojo Nyasaye no ndiyo an kod mon mabeyo aja mwando an kod jotich an ngamirito an ngamidewo an kod huma mak mana ngama ongo en ine mokiweya ongiso Nyasaye no kiweya omako Nyasaye lamo gochonga pinyigo piwange oywak ni Nyasaye matek owacho ni Nyasaye kata kod nyinga ber kamano to wach mang'eyo no mbele mara to lwenyo dhi loya winjo kendo neno mara nitie lweny manyalo loyi kionge kod Nyasaye nitie lweny manyalo loyi ka Nyasaye kodhi kodi nitie lweny manyalo loyi ka Nyasaye komako lweti Jakobo fwenyo wach mo ni ka ongo gi Nyasaye to gini oseloya ka ongo gi Nyasaye to lwenyo oseloya ka ongo gi Nyasaye to kanyalo dhi maber odong' chien owacho na pana gima timore okanyal dhi kama gima timore okanyal dhi gitekona an kod pesa tadwaro gimokalo pesa adwaro wono pesa winjo kendo neno mara inyalo bedo ni kod pesa mak mana ni tienga wono pesa koro ne gimanyo wono pesa nikech ka in kod wono pesa to pesa kubirumo Jakobo no manyo no seyudo mwand to koro manyo wono mwand ok nyalo rume lwete kata in ka wono inyalo bedo ni ng'ama owiri ng'ama
ingama jawuoyo, ingama ong'e wuoyo maber, ingama jambola joheri, ingama kod sifa maduong'. Mak mana nitie ng'amiremo iluonge ni Yesu. En kende maka in kode to kibinwang'o wichkuot. Jakobo fwenyo ni wichkuot ochome. Owache na pana okadok kawuora gi wichkuot kendo gima ne pek kuoma ema lonya weka tadhi kawuora ka an ng'ama ongo wichkuot. Jakobo kanodonjo dalagi nodonjo kod huma, nodonjo kod mwand, nodonjo kod kwe, nyaka mana Esau manoparo ni nyalo chomre kode, nyalo kedo kode glange. Esau noling' thi nikech ne en kod ng'ama jaloyo. Esau noling' thi nikech ng'ama noting'o, ng'ama nomanyo. Muma wacho ne Jakobo ogoyo kode amen mok we. Ma Nyasaye owacho wach moro. Yie mondo asomie kode Muma kare 28 wacho kama. Kendo nowacho ni nyinge ok nobed, mano koro igwedho Jakobo. Kendo nowacho ni nyingi ok nobed Jakobo to mana Israel, nikech ni bedo gi teko kuom Nyasaye. Wach mawuoyo en bedo gi teko kuom Nyasaye, nikech ni bedo gi teko miloyo Nyasaye. Yani omako Nyasaye, ma Nyasaye kong'iye to wacho ni ng'ani odich koda, omako Nyasaye. Jowete na ogandana, en kinde monego wamak Nyasaye mondo ng'ato nolweny machande, mondo ng'ato nolweny manie ode, mondo nolweny ng'at manie kenyne, mondo ng'ato nolweny manie ogandane. En nyaka wamak Nyasaye. Jakobo mako Nyasaye. Jakobo mako Nyasaye ni Nyasaye. Anoka wei mumocho ni kado Nyasaye neno to noloko nyinge. Nying manong'eyo kaka nying mimaye, nying marach, nyinge nolokore. Kata in nyingi nyalo lokore, kata in nyingi nyalo lokore. Musa wacho ni Nyasaye kare chakruok 33 iwuok 33 kanyo kara 15 ni Nyasaye kok ibidhi kodwa to onge tiende mondo wawoka. Adwa mondo walam ni Nyasaye, adwa na lam kod Nyasaye ma familia ni, adwa na lam ni Nyasaye ni tiji, adwa na lam ni Nyasaye no luongo mari, adwa na lam ni Nyasaye ni gimitimo luongo mari familia ni. Wach maliti e chunyi mondo Nyasaye oyodhi kodi. Adwa ni walam kod Nyasaye kama intieno daga chonge piny, kama intieno makama ka TV mari, kama intieno jawinjo kendo janeno gaga chonge piny kula wi mondo walam kod Nyasaye manyalo dhi kodi. Wach malwuoyo maduong' ma wuoyo en lao Nyasaye manyalo dhi kodi, lao Nyasaye manyalo mako lweti, lao Nyasaye manyalo golo lwenjeni, lao Nyasaye manyalo telo mbeleni, lao Nyasaye manyalo mikwe mapiny ma wan goni ongogo. We mondo alam kod ng'at moro Nyasaye, ng'at moro ma winjo kinyi ma kawuono ni, ng'at moro ma ne nindo tamo ma wacho ni Nyasaye kok idhi koda to kama dhi onge. Aneno ka mbelera Jakobo fwenyo no mbelera shoje na pana. Unu dhiuru, mon dhiuru, nyithindo dhiuru, jomutiji dhiuru, monde dhiuru. We ura dong kod ng'ama kabiro go tabro loyo, ng'ama kabiro go tabro neno bad Nyasaye, ng'ama kabiro go tabro neno ng'wono Nyasaye. Gaga chonge piny mondo alam kod Nyasaye manyalo dhi kodi, Nyasaye manyalo kedoni, Nyasaye manyalo chung kodi, Nyasaye manyalo lochoni, mondo ne bade glochne sani mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nyasaye chwago erokamano. Ok na kelo ng'at moro to na kelo mana in Yesu ja Nazareth manoselo lwenje te. Nyasaye ne wawuoyo nitie ka ng'ato lawi ba ng'ato maki modhi kodi to in onge lweny manosetami. Jalno go chonge piny ni in, jalno kulo wiye piny ni in, jalno leng' thi ni in. Nyasaye ne seche monego dhi e tich to weyo tich owe shughuli mondo winj wach manade mane imiya mondo akel odiochieng' ma kawuono. Nyasaye ma jahuma, Nyasaye ma jalok nying ji, Nyasaye ma noloko nying Jakobo moluongo ni Israel, manyiso ni lweny manochako loye onge. En ng'ama wir ma Nyasaye chakre kawuono ni jalno go chonge piny. Nyasaye kik odong wichkuot nikech imaye wach mane timo ne Jakobo kata en nyalo timone. Nyasaye en ema Jakobo ming'eyo odiochieng' ma kawuono, mokulo wi odiochieng' ma kawuono, moturo odiochieng' ma kawuono. Amalo mondo ikedne, amalo mondo itimne ng'wono. Par lolwe TV ni Nyasaye milolwe ni teko kod nyalo madhi malo kendo mondo nyingi onwang' duong'. Jotichni duto mati lolwe TV ka Nyasaye tinggi malo mondo nyingi onwang' duong' kod loch. Nyasaye an kod yie na ng'ato wokie chonge, ng'ato ting'o wiye, ng'ato we mako TV koseneno badi kod lochni nikech itimo kuom yie e happy Ngeso ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara gon Nyasaye erokamano momiya thuolo mondo arom kodi kendo mondo awuo kodi
ukinyi majaber ma Ruoth nomiwane. Na nyisi ni nyinga ni Pastor Leonard Omondi, an pastor mar kanisa mar God of Eternity Church wanwangre Nairobi ka e piny mar Dandora phase 4 kitoke kanye mwanwangre tok Career Supermarket. Namba na N0722 115714 kata 0733 736040 kata 0733 mar Airtel 0733 736040. Namba 9 ni screen ka kawa gona sim mondo warom kodi alam kodi Nyasaye nyalo birika Church Dandora mondo walam kodi Nyasaye ko kamano wachmane Ruoth ngisa nuwa law Nyasaye matek en kod duoko marwa ka waromo ticheri wik manyien. Nyasaye gwedhi, Nyasaye mingwono, Nyasaye chung kodi weche duto. Shalom, shalom, shalom. Olimo ya